ni nyaka sani koro jo Kenya okawo okang' makende Rose mano mar pidho yiende kochakore kata chieng' tich abich nyaka chieng' wuok tich ka bende ojiwo jo Kenya mar mondo mi kaber tipidhe kata yiende ariyo mano seedlings ariyo mag yiende. Penjo ma ponono nyalo bedo e wi joneno mag okinyi ma kawuono ni yiende makamagi gibiro bedo ka giyudo kanye. Adira Rose ni wang'eyo ni nitiere pek mar ngima kendo ang'eyo ni ponono kata nyiewo yien ng'ato koro nyalo bedo piny to parore ni ponono kata seedlings ariyo gi nyalo bedo kata 100. Koro adhi anyiew seedlings apidh yien kose ponono anyiew kata chak moro atednego nyithindo chai. Yiende mipidho kochakore kata chieng' tich abich hie to chieng' wuok tich ibiro bed kigolo kanye. Erokamano nyadendi Joyce, kaluwore gi kaka minister marwa osewacho, adier wan gi chenro mar pidho yien bilion 15 e higni 10. To season ni wapidho yien milion 500. Ma Nyanza wa target ni wabiro pidho yien milion 28.247. To yien gi duto kaka minister osewacho, yien gi yudore Kenya Forest Service, tree nurseries, mantiere forest station, to nitiere tree nurseries county headquarters, kuma Kenya Forest Service nitiere offices nitiere. Yien gi yudore offices kuonde centers mag Kefri, regional offices mag Kefri. Yien gi yudore KDF, nurseries. Yien gi yudore prisons, yien yudore NYS be yien yudore. To kendo kaka CS osewacho, wantiere gi stakeholders mang'eny man gi tree nurseries, wantiere gi community groups, wantiere gi women groups, wantiere gi youth groups, to wan kendo gi jok matimo ohala mag pidho yien, private nurseries. To kaka CS osewacho, gima pesa ni odhiye matin be mirito maber. Be mano be ma edwa kela penjo moro nikech isewacho kuonde mopogore opogore ma bende nyalo yude yiende makamagi. Jo Kenya ka chopo kacha watiyo kata kod ranyisi ka gichopo kata ka NYS ni gidwaro yien. Idhi migi nono kose gidhi chulo pesa to ponono nyalo bedo pesa di. Maluore ni wantiere koda kawuono chieng' tich adek. Ng'ato ponono nyalo goyo budget ne makare mar mondo mi kochopo kata wuok tich ponono ket kata pesa moro tenge odhi onyiew godo yien makamano. Erokamano nyadendi Joyce, kaka CS osewacho, yien gi yudore to subsidized price, yani bechgi ok ni malo ahinya. Sani wang'iewo fuel siling 217. To wang'iewo sukari, to wang'iewo gik moko mang'eny. To yien e nursery, inyalo yudo nursery yien siling 10, yien siling 20 kaluwore gi size. To kata mana yien nyalo bedo nyaka siling 50. Gima wa recommend ni yien mabet duong' rite be nikech sani wawuoye rito yien, pidho gi rito. Koro king'iyo mabet duong' tibiro yudo ka rite be bedo mayot. Yien chalo kaka nyathi. En bende mana kaka wapidho kothe mamoko kendo warito e kaka onego bed ni warite. Koro yien nigi nengo mopogore opogore kaluwore gi yuto marwa. To sana yien ma wapidho e aluora marwa mag Nyanza ok nyal dhi moingo siling 50. To kaka CS owacho ni ipidho kaluwore gi nyalo mari. Ka inyalo mana ariyo, man siling 20, 30, idhi ng'iew yien e nursery. Jok man gi yien matimo business ma yien, gikelo nyaka yien e chirni dala. Ka wang'e dhi chiro kawuono kata kiny, inyalo ng'iewo yien 2, 3 kaka CS owacho. Gima nadwaro emphasize ni ok en mana kiny kende. Ma to en call mar president ni jo Kenya te owuog oko wariwre uru pamoja mondo wapidh yien. Lakini season mar yien ni nyocha chakore dwe mar 10 to rumo dwe mar 12. Koro kaponi ikoso chieng' ka mande pok ochopo, pod inyalo pidho yien bang' mande. To kaka CS owacho, be wantiere gi partners magwa, wantiere gi NGOs ma bende nyalo support jok ma nigi changamoto mar
yudo kaka gipidho yien. To maduong' moloyo ni kionge kama ipidh yien, inyalo support jok mandala kaka wan jok ma Nairobi ka, wanyalo support jonyuolwa mandala, owetewa gi nyiminewa mandala mondo pidh yien. Kendo inyalo chiwo kata pesa mondo pidh yien ka wan joiswadi to pidh ni yien ka intiere. Mano bende makela e penjo machielo bende, kata kamane ringo na e paro kanyo Rose, kapod wadhi mbele kod twak marwa. Iwacho kanyo ni ponono wan joma ni Nairobi kae, kalore ni thothne jomodak Nairobi, adira wadak kapango. Kineno kata apartments ma ji odake, onge kata kuminyalo pidhe kata nyanji moro, kata bedo gi kitchen garden moro. Joma kamagi opidhi yien kanye. Ponono owach ni chenro makamae, kata bedo ni jatend piny Kenya biro bedo katelo ne governors e counties mopogore opogore, bende biro bedo ka pidho yien e counties magi, kaachiel kod jotend migepe moko bende biro bedo ka tayo chenro mar pidho yien e counties duto 47. Ponono nyalo mana nyisowa ni e county ka county, ponono gin kata counties magwa makaluo hie gin kuonde kaka mage mibiro bed kipidhe yien makamagi. Erokamano nyadendi Joyce. County wa makaluo gin wantiere kwang'iyo Nyanza region zima, wantiere gi Kisii, Nyamira, Migori, Homa Bay gi Siaya. Kore county wa makaluo kwachako gi Migori, wabiro pidho yien Kehancha prison ma kaka CS owacho no ibiro telnwa kata mana gi deputy president marwa mar pinyni. Wantiere gi Homa Bay wabiro pidho yien Gembe Hills ni Gwasi. Wantiere gi Kisumu wabiro pidho yien Moroni Sugar Company. Kasto Siaya wabiro pidho yien Gota Biero. Maduong' moloyo ni wan gi target mar pidho yien milion 28 e season mar kodh opon ni. To wawacho ni kata kanitiere kuonde ma launch biro bede, jok mok nyal dhi e launch opidh yien e mier. Be kaka CS osewacho, kata kirito dhi e launch Monday, tichak pidho yien kawuono, nyaka Monday, bang' kata mana Monday no pod wabiro pidho yien. Koro wabiro pidho yien e county kuma awachogi, lakini jok mok bichope county odhi e kanisni, odhi e skunde, opidh yien e puothegi, gipidh yien e wi gode machiegni kodgi, aore watuo, wang'i aore kumwanya pidhe yien, nitiere nyaka Siany, iluongo ni wetlands. Kata kuonde thidhia. Kuonde thidhia gin important ecosystem. Warit gi uru mondo wamed bedo gi pi maler, kendo wamed bedo gi pi mang'eny e aorewa. Nikech region mar Nyanza, wan piny sana kaluwore gi kiwango marwa mar tree cover. Wan king'iyo Migori wan 10%, 10.7%, Homa Bay wantiere gi percent again 10.4, Kisumu wan gi 8.8, to Siaya wan gi 5.2. To kaluwore gi chenro mar pidho yien bilion 15 ni, onego wabed 30%. Koro wambe watemuru joka nyanam ni ka omiwa thuolo mar pidho yien mondo wambe wamed tree cover marwa, wameduru mondo wambe wachope 30% ma ji chopono. To kendo miwa kiwango ma mondo biro konyowa mondo wachop 30%. Mosainya kum ng'adi. Ilero kanyo makare